Ramogi owang'o mbaka kod ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga mabende watemo na yaro moko kuom gik maseche moko oseketo kolieko ni oganda mondo mi wabed kod ng'eyo mathoth. Jakom auka chal ka gima futo e duond bura mar ODM. Jakom ne Mbadi bwogo gwetao. Bose loso kodi to ODM ni kama nade? Dhi chalo nade mbele ka? An pok awinjo wach mar Mbadi bwogo gwetao. Osebedo jakom, an pok owacho ni odwa goyo tao. To yiero mar chama tibiro timo higani. Omiyo madwa weyo nyalo weyo. Jomoko nyalo yiero kargi. Ang'e ni ka en gi paro mar weyo to biro nyisa. To sani to aparo ni en kamoro ka ng'ato iye owang'. Ng'ato loloso ni marach to kun gino ok ochuno nyaka bedgo. Anyalo weyo. Aparo ni nyo gidhawo jomoko. Omiyo ok aparo ni mane gima nie chunye. Bwana Mbadi osetiyo kanyo ma osetiyo maber. To chopo samoro ma jomoko be nyalo kawo mondo dhigo nyime. Kochopo chieng'no to wabiro wacho kode. Wabiro nyisowa. Tok yiero